Machiegni e chenro mar kaka wanene kokalo Ramogi TV kaachiel kod Ramogi Radio kendo mabota ye chenro nyodiechieng' ma kawuono en Ruth Otieno achung'e lo Victor Otieno maka Juma. Amor mar bedo kodi kendo amor ni jowa yawuotwa kaachiel kod nyiwa ma dwa donjo kodwa e twagni osechopo. Abo kawo thuolo ni mar rwako uni machiegni wakwongo wachako kaka watimego odiechieng' kod odiechieng'. Wahulore ni nyingi ng'a en ang'o momori e jumani e giko dira kata manochwanyi. Abo chako kod Edwin machiegni Edwin e kaka wanene odiechieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Ruth, ambe amoso nyikwa Ramogi ni oyawre kendo amore chope chenro mar kaka wanene. An gimomora juma ni en ni piny medo donjo e adieri mar kaka piny onego bedi. Koko manyocho bed ma ng'ato nyocho nyalo wacho ni mae kaka wabro timo, gik manyocho ilicho ni wabro nyalo timo kamae. Kora adieri chako mienjo. Apani ma kora e ndara monego waludi kech kora adieri yangore. Piny chako kawo kore. Piny kawo kore. Koro waneno ni mae gima wa confront kaka jo Uganda. Erokamano. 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 Moko mora wigni ni ngima koka medo ridore. Ngima koka medo ridore. Erokamano anya. Antere kod Roslyn. Machiegni Roslyn e kaka wanene modiechieng' ma kawuono. Momori moko mori samoro gima bende no makodhogi e juma ni ka wachako chenro. Erokamano Ruth, amba paro mana bokawo kama Edwin owachono. Apani kineno koro sani piny kue bete. Aparo ni kaka nche piny oridore mane waneno siasa ji pok no yie gima no timore. Apani sani koro ji koro yie. Koro ngima chakore ing'iyo ni tidhi kanye kama koro intiere. Mar ariyo maparo ni ji koro nego ridre ne en wach mar pes mafuta. Apani wik mabiro wik ariyo kanyo. Aparo ni be biro bet mamalo kabisa moingo ma. Koro kaka nche wago kura e kaka koro ngima bedhi bedo. Ngima miyiero ema wantiego. To mogik ten gima mora ni nyithindo dok e skul. Kendo waneno ka somo be dok koro kaka nche ntie. Ma cheche nche nyithindo dhi e skul wik ariyo nyithindo duogo dala. Wik ariyo to gi koro task force manoket mar CBC ni. Ma odwa ni mondo wang'i ni to sirikal bro timo ang'o nikech jiwa kosebedo mang'eny mar ni CBC jopuonj pok ntiere moromo, classrooms pok oromo to grade 6 onego be ni dhi grade 7 higa mabiro. Kora paro ni magi kama ntiere wach school ni en gima onego ng'i ahinya nikech CBC ni neno ka konyo nyithindo mantiere town to nyithindo manie dala. Nikech ntiere kaka itimo negi penj kotenore gi kama intiere. Erokamano nya Roslyn. Machiegni odiechieng' ma kawuono chenro mar kaka wanene. Momori moko mori samoro madiher mondo mi wakete maine chenro ma kawuono. Erokamano nya Ruth. Nyiga en Fred Ogweno. Ntiere weche ma ne okomora. Koro wachak gi moko mora yo mapiyo. Mokwongo en family mar ji abiriyo manyo owito ngimagi e county ma Embu. Ntiere familia moro mane oting'o miyo, oting'o jaduong' gi miyo gi nyithinde manyo wang' molokore buru. Mano otiro mane e piny Rugodo Nyoro. Nyo wang' molokore buru. Koro en lit ahinya kinyalo paro kama dhano odak kaka family ma jogi kodhi to no nwang' ka ringregi odong' mana buru. En wach ma kane igoye wang'i kamae kaka ng'at ma waduto wan gi wedewa, wan gi nyithinde, wan koda jonyuol. Ne en gima nomako dho ji gi wuoro ahinya. Koro mano en gima ne okomora. Gimachielo mane okomora e juma ni mabende ang'eyo ni wabiro lieko mbele ka en kuo mar omenda gi wang' teko matimore e county ma Siaya. To county ma Siaya en mana ranyisi kuom gigo ma ne timore e county ma watop mana ma Kaluo kende but pacho kama ngima nikech dhano dhier, dhano thagore, devolution no kel mondo mi okonjo piny. To devolution koro lokore konyo mana jodonga ich. Koro ma en gima biro loso. Gima ne omora en ni weekend mokalo nanwang'o thuolo mar wuotho Kaluo. Kendo ne adhi e liel Kabondo school go Tratenkacha kama nchane waike wuon chairman marwa Kennedy Oyo. Bang'e nayudo thuolo mar dhi dala Oyengwe Misambi. To gima ne omora en kaka jodongo
kendo dhano mantiere gweng jo puoyo kaka wanene chenro mar kaka wanene seche moko bende yudo feedback en gima ber en puonj ma giwacho ni puonj madonjo e yo makare kendo Ramogi TV lidho ne gigo ma kamoro yande kaka ne ginyalo fuono tiendgi tamogi koro miyo na bedo piny gi jodongo kamotelne gi jaduong Joshua Okombo jaduong Zakaria Ron gi jodongo mamoko jaduong Joseph Ogeda ka giwacho ni kaka wanene odhi mana mbele kalidho ne giwechegi koro en gima ber ka bendi winjo pach jopiny kendo jodongo puoyo chenro machalo kama kaachiel gi jodongo mamoko koro miyo en puoch gi pak ne Ramogi TV to bende ne Ramogi Radio. Ero kama na Fred amor kuom winjo feedback mowuok kuom jodongo mawacho kata ni chenro ni yaro tiend weche mathoth mokalo. Abodhi achiel kachiel nyaka gwenge mag Kisumu mondo mwatudre kod John Riaga. John machiegni chenro mar kaka wanene momori samoro mano komori e jumani. Ero kama no Ruth yena wachi gi Kisungu ni nice to see you. Nice to see you too machiegni. Ero kama amoso Fred Edwin kod Nyaro Yoma kapok awacho mang'eny aparo ni Nyayoma man show mane wan godo mokalo ne wawinjore wach gimoro ni wallet ni koa e pinje maoko to okelna wallet mano maya kondele kawe kamano Ruth adwa mana wacho gima nomora e jumani nyocha bedo gi tudruok gi ng'eni wasebedo kwa gombaka ni wadwa ni mondo koro kaka wanagi wane kaka wanyalo duogo e kor gwenge mondo mi wagerre achiel kuom gigo ma watemo mondo mi watim en ni mondo joma nyalo mondo duoge puothewa mondo wabed jok manyalo timo gimiluongo ni pur gi ohala jumbe ariyo mokalo asebedo kabedo machiegni kod jowa matindo en joma hikgi pok oromo kata 30 to ayudo ka gidich e puodho nitiere mopidho kich kendo gigolo mor kich magiuso nitiere joma pidho matimo iluongo ni value chain mopogore opogore nitie jok matimo nyaka matunda giloso juice mar matunda na yudo moro marego njugu to iloso gine mar njugu miwire mkateni to nitie kaka gitime magitimonegi improvement to gitimo gi chenro moro miluongo ni Lake Hub mabende ni e gwengegi ma Kisumu to naneno komora nikech samoro waparo ni tich ni mana Nairobi kata e chuny boma ma Kisumu to wayudo ka joma tindo kotelnegi kod Lake Hub kech gima gitimo en ni gitimo infusion gimiluongo ni technology e gigo e pur gi ohala magitimo mondo mi gimoro amora ma ng'ato nyalo bedo ni dwaro ni mondo tim kaka ng'ama tin inyalo dhi e puodho tiloso giri moro ti improve gi technology kato koro kitere e chiro tiyudo kokelo ni lokruok maber aparo ni mano gima ber ma aneno ka timore aparo ni wanyalo improve. Erokamano inya Riaga kowuok Kisumu. Edwin erokamano inya Fred erokamano inya Roslyn kendo wadonje twak achiel okabi ketho kinde kata matin nikech aneno ka thuolo osedhi mang'eny. Mokwongo twak wa madwani wachagodo en limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag Nyanza ka bende nyoro ne ogo tach e kaunti ma Homa Bay ma bende wayudo kacha ka nokelo paro mopogore opogore. Okang'eyo ni uno wuon kaka jowa mantiere kod lony mar arieya un wach ni nuneno nang'o. Abo chako kod Riaga kowuok e kaunti ma Kisumu limbe mar jatend piny Kenya e gwenge mag Nyanza ahinya e kaunti ma Homa Bay. Erokamano Ruth kawacho mapiyo en ni mokwongo diary mar president en gima iloso kuom kinde malach ok en gima ng'ato chiwa to wacho ni awinjo kadwa dhi lemo Homa Bay omiyo limbe mar William Ruto Homa Bay odiochieng' manyoro en gima ne ok obiro apoya en gima nochan to nochane gi lengo mane wasebet ka wawacho ka ni William Ruto kochako 5 years mare en ng'at mang'iyo 2027 nitiere mbaka mosebedo kagore kaluo kaluwore gi performance mar ODM kod presidential candidate makoni gi kaka ne koro ok wayudo gima ne wageno ni wanyalo yudo ni tiende ni ji go mbaka koni gi koni wasewinjo joluo ka go mbaka koni gi koni ni to koro way forward en mane to Ruth ing'eni Homa Bay County ema chunga kod ODM kata Raila Odinga iluongo ni to the man gin gionge kata madoa maka ji owuok ni ochiko kamoro achiel
to kuno ema ji dhi duto. Omiyo yiero mane Ruto oyiero godo dhi lemo Homa Bay no ken gima no chana. To adwa wacho ni ang'eyo ni aseneno mbaka kigo koni gi koni kaluwore gi bedo ni gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jotelo mamoko ne ok oyuoro e bura ni. Nawinjo ka gichiwo reasons mopogore to mane ok ber ahinya paro ner mar Mheshimiwa Opondo Kaloma ni ne ok oyudo means. Aparo ni kata do ling'aling'a kaka jomoko ne noling to do nenore mabet berberie kech macha okonyiso ranyisi maber. Gavana no wacho no dich Mombasa. Mano nyalo winjore, inyalo seye lakini nyalo wacho ni ero no onge ne en Mombasa. Taparo ni jotendwa ma Homa Bay County no wito thuolo maduong' ahinya. No nego gibed kod William Ruto. Kech mokwongo ma e president for the next 5 years. Nitiere bende gimoro mabiro ni kiluoro telo to nitiere kaka bende ji ng'i ji nyalo sei but kimiyo telo luoro to iyudo ka nitiere kaka in bende ji mi luoro. Ruth ing'eni ka wamanyo nyako an kod awach ni Fred tiwinjo ni awinjo ni Fred ni e gwenge mag Jimo yo gweng'u kocha to an bende ka chunya dwari to okarigi ni kawinjo ni Fred ni e gwenge majimo taringa dhi apondo Kisumu abiro machiegni kanyo mondo kiwacho gima awinjo ni nyalo bedo ni okiwacho maler tadonjo tawacho ni ing'eni Fred to wacho kama lakini adiera mantie en kama. Obiyo jotendwa no wito an opportunity mondo gibedi kanyo mondo gin bende gichiw pachgi e weche makamago. No aneno ka William Ruto no luor kod jotelo mamoko ma e gwenge mamoko mopogore gi Homa Bay. Gima ng'eyo en ni thoth joka gin joma koro dwani mondo ka ginyalo yudo lemo. Ok adar wacho ni gidenyo but adwa wacho ni gin jok mang'iyo mbele. Gidwa ng'eyo ni to dhi chalo nade mbele ka dipo ni kaka piny chalo wayiere ka waduto ni samoro teko mar siasa mar Raila ni godo ok obi bedo godo 2027 kapod ongima kapod Nyasaye okudho ne ngima. Omiyo jok ma oluore gidwa temo ng'iyo ne ni to kachop 2027 to wan pod watindo e siasa opportunity mane ma wan godo nikech Ruto pod nitie pod obiro chung'. Ere kaka wan to wanyalo bet kode. Mogik kawacho wachno en ni Ruto sani ni e process mar loso sirikal mare. Omiyo odwa ng'iyo ni to chal nade ere jok manyalo wuotho godo. Ngeni waziri ne waseyudo achiel miluongo ni Eliud Owalo to positions pod ng'eny e sirikal. Opimo yamo odwa winjo temperature mar kaluo ni kato bedo ni negigo kura komachielo to an koro an e president. Temperature gi chal nade bende anyalo wuotho kodgi koso pod igi wang' marom nade koso ginyalo duogo chien ma giwach ni Aisulu ma e president. Ere kaka nyalo tiyo kodgi mondo kodok Nairobi to bed piny samopango sirikal to nyalo wacho ni naneno ka gwenge makaluo chalo kama we amigi anema kata tim anema mondo wapim anena kaka wechego nyalo bedo mbele kanyo. Omiyo atieko kawacho ni limbe mar William Ruto ne ok en gima obiro apoya, en gima no chan kendo en gima nigoyo godo siasa. Ka jo siasa jotendwa ok nyal somo weche kaka piny ringo magi tel ni oganda magi wach ni kae kama wadhiye to oganda biro dhi kendgi. Akiani be wawinjore maber jibo chako kitbacho ni jotelo lal wawinjore wano wadhi kendwa kaonge jasiasa matelo no wano koro wadhi kendo erokamano nya John Riaga. Aneno ka wasitudore koda Migosi Charles Odhiambo e yore mag tudruok manyasani machiegni. Charles, e chenro mar kaka wanene odiechieng' ma kawuono wadonje twak achiel momori kachiel kod limbe mar jatend piny Kenya e gwenge mag Nyanza ahinya Homa Bay County. Ini nene nang'o Charles? Erokamano ahinya Ruth, erokamano ahinya. Aneno ka iler kanyo mokalo gi ng'ato kod jawuoyigo kaachiel gi Riaga man Kisumu. En kinde malach ahinya, amor ka yudo thuolo mar go mbaka gi jopiny e chenro mar kaka wanene kawuono ni. To aneno ka Ubado wacho ni an ndhiwa to ok an ndhiwa, anie kor pap. Ruth, ni sa osedhi ok adwa wacho mathoth ahinya to kaluwore gi kata momora kata moko mora jowadwa osewacho mang'eny.
mak mana ni gima koro yangore en ni sani koro iluongo ni rubber is meeting the road, tielo koro romo gi ndara. Ing'e ni chien kacha kane wawacho, inyalo paro kana wacho ni dwe mar 9 nengo mo dhi kumoro nono. Ji ne wacho ni samoro Charles go mbaka. Mana gima winjo Roslyn owacho no, kama wadhi mbele ka, odhi ridore ahinya to kaluwore gi bedo ni sirikal koro lando ni giwaro yuor mane giyuoro go jopiny e wi chudo ma kamago. Edwin e weche jalony e weche mag omenda obiro lero ne jopiny. En gima ne wawacho chon. Tang' chon lodhi ajuoga, winjo wach be ber malobo gi mit. Koro seche moko ji go mbaka kama to giwinja to e wi gimi wacho John Riaga ondime ni limbe mar ng'ato manie lemo mar jatend piny ok en gima odhes kaka limbe mar ng'ato kaka Charles manyalo wuok to adhi limo Fred Ogweno kata adhi limo Japuonj Obala awuok ora apoya ni ng'enyra. En gima ichano nikech weche kaka Margarita to kod mamoko mathoth. To ng'ama nyo luwo gima timore Homa Bay, mokwongo ibiro neno ni to hema gi kombe gi kap makwar no ket sadi. Mano kende oromo to gini en gima no chan kose en gima no opore. Inyalo paro ni jatend piny no chopo kar saa 4 saa 2 okinyi ne pod ipango gik moko. Mangiso ni yie ok en gima nyocha ne olandi chon. Koro kamoro Ruth ka ibro ng'wono na gi jowinjowa nikech adwa wuoyo ka an gi opinion, iluongo ni ka an gi pacha. Ang'eyo maber ni gavana ma Homa Bay Mheshimiwa Gladys Wanga nyo ng'isi wach limbe mar President Homa Bay chieng' ngeso saa 2 mar otieno. To sama nong'ise to yudo ka ok en machiegni e county. Kata kamano ne aparo ni giwuoyo, ang'e ni obiro lero koyudo thuolo gi jatend piny ma bende olere, ma jatend piny ne ong'eyo mano. Limbe ni tiende ang'o? Tiende mokwongo en siasa ne jok ma oluoro Migosi Ruto kaka president. Ne gidwa ng'iso jatelo niya, bi wadwa ng'isi jopiny sani koro pachgi osechako lokore, inyalo tiyo kodgi, ok ibi neno wach moramora kata pek moramora. Mar ariyo ne en siasa ne Migosi Ruto wuon. Odwa ng'iso oganda dhano ma jo Kenya to gi pinje ma oko, gimiluongo ni optics. An nyose yiera, otemo timo gima wasungu luongo ni validating tende. No se yiera kendo kora nyalo dhi kamora mora e Kenya ka kendo jopiny onge koda gi wach. To mar adek, pek mar limbe ni en kuom jopiny giwegi. Gimiwinjo Riaga wacho ni jopiny giwegi nyaka koro kaw thuolo mondo mi gin bende giywa wigi ging'e ni to en nang'o wadwa chomo kama nade. Ruth, limbe ni adwa tieke gi wach achiel. Adwa tieke ni be nitie janam manose kuno tiyo gi pi nam nikech wat ne otho e nam. Kaeto gima wacho en gima winjo Riaga wacho no. Jotelo gin joma wuoyo, seche moko koro wakawo kinde malach ka wago mbaka ewi wachni. To jotelo giwegi lemo gi giwegi malo kucho. To giwuoyo kendo ging'eyo. Chenro mag dongruok manye winjo Migosi Ruto kwano kate. Kwana tamalo 70 gin ma devolved mitime county. Kamoro mage mbekni mane gigoyo kaluwore gi kaka ji dwa chiedho. Nikech duto kuom duto, jopiny te nyaka jo Homa Bay golo osuru madhine national government. Gin gi ratiro mar yudo konyruok gi pok koa e national government. Erokamano nya Charles, mano na Migosi Charles Odhiambo biro iri Fred. Limbe mar jatend piny Kenya gwenge mag Nyanza, jowete wa osewuoye malach matin. Kata kamano kane wang'iyo kaka oganda network kata yore mag tudruok manyasani, yudo ka jomoko ne kwedo jotelo ma Homa Bay kuom koso chopo e limbe no, kagiwacho kacha ni en wuoth kata safar manyalo kawo dakika di kata pesa di mondo mi gichopi. Okang'eyo ni wach mar limbe ni inene nang'o mar jatend piny ka kwakete machuok mondo mwadhi ir Eric kapok watieko gi Roslyn. Ruth, we wach ni en ratiro mar jatend piny owacho William Ruto mondo otim limbe pachoka kamora mora
e county mora mora manyalo dhiye. To mak mana ni limbe mage nyaka bed gi mipangilio. Ana wuon kaka jafwambo awacho ni ne ane e pap. To limbe ni afwenye mana gi gokinyi ni William Ruto ntiere Homa Bay. Koro kato doko ni jotelo ne okobedo kaka Charles wacho no. To kamoro okwanyal laumu jotelo gi. Namba 1 en ratiro bende mag jotelo gi mondo kik dhi. Mano be jopiny nyaka ng'i ni en ratiro margi mondo gi attend kata kik gidhi. Koro ginyalo dhi ka giamua bende ok ginyal dhi. Ng'ama nyalo ywayo gi thuon mondo tergi kuno onge. Bende ng'at mano ong'eyo nto mana kaka Charles wacho ni governor wuon ne oyudo wach godhiambo ni ker kiny biro. Wang'eyo ni ker ndalo moko kancha ne na jalup ker kata jalup jatend piny owacho. Ne chien kacha no temo bedo gi ywaruok bende gi piny owacho kane wacho ni en ng'at ma pore apoya. Koro opore apoya to donje ma samoro kata mana security arrangement ne bedo matek. Kaka security mare ne bedo organized. Ne gin gi ywaruok. To aparo ni gima kamae pod ok owuok e wiye. Pod jok ma otelo ne pod ok ong'eyo ni koro en ker. Kama ker dhiye kinde duto nyaka bed gi mpangilio. Kata mana ker Moi ndalo mane watindo kane Moi biro kamoro to kata mana skul ne ji ok dhi. Ndalo mane en gi mbi mathoth. Niyudo ka nyithindo oriede ndara. Koro ker sama biro to biro go office mar ker. Ntiere luor ma imiye kaka ker. Koro kubiro to ken ng'at ma upo mana ni kiny osedonjo. Nekech en jatend piny owacho. Koro maya paro ni nodwa timore gi chochni. To king'iyon to en ang'o mane omiyo ma obedo mapiyo katieko. Yande awacho kae kenda se wacho mokalo ni chieng' mane William Ruto chamo muma ni no chako paro yiero mabiro ma en 2027. Ok yiero masani. Koro kaka otemo ng'iyo nekech mae ne en limbe mar siasa. Nekech en jatend siasa. William Ruto notemo tero message kata ote moro niya. Kaluwore gi ombulu manogo to ne ng'at mane gi piem godo wang'eyo ni mapek en migosi Raila Odinga. Notemo tero message ni anyalo dhi ir jopiny kata ka ionge. Ne waneno bang' yiero magana ma 2017 ne wan gi wach mar handshake. Tiwinjo ka William osewacho ni en obiro tiyo gi jopiny gi jotelo mora mora to wach mar handshake mano en gik moko dwar. Koro notemo oro message moro nanyalo dhi pinye ground kata ka migosi Raila Odinga onge. To ong'eyo ni migosi jotelo manyo yier e Luo Nyanza gin jotend ODM. To ODM kaka political party kata gi jotelo gi ntiere jatendgi ma samoro nyaka ne gin wang'e briefing ka gipenjo ni wadhi koso kik wadhi. Omiyo kwanyal laumo gi. Gima wang'iyo ni onego beni dongruok mabiro gi dhi konyo japiny. Nikech number 1 onego beni japiny mwang'iyo kai. Koro king'iyo maendeleo mane okelo gi ok nyalo wito siasa kuom gi. Nikech sani gima William koro chako kaka jatend piny owacho en nong'iyo bang'i ong'iyo yiero. Koro gimoro amora manyalo konye yiero cha e gimo nyalo bedo ni otimo sani. Mak mana ni wabiro ng'iyo kaka omedo dhi. Nikech mana kaka jok motelo bendo sewache ni no temo ng'iyo to ground chalo nade. Ochalo ng'ama pimo. Be anyalo dhi monda ochak chungo joge owegi mantiere ground kok otiyo gi jotelo man kae. Koro kaka mano nodhi samoro ne ok odhi makare. Onego bed ni ka ker biro to winjruok gi tudruok bedo makare. Ma bende ntiere ka no penj gini to ere oboke kata mane gindiko ne mbunge makanyo na bedo invited to kata ka ne nitie pod en ratiro mare. To gima duong' manyaka ng'i ni japiny ka dongruok gibiro konyo jopiny jotelo ma wan godo gi ng'i ni ng'at mo benefit kata ng'at mo waketo mbele en japiny ma gigi dhi konyo. En kaka wanene biro ni achiel kachiel kokale Ramogi TV kachiel kod Ramogi Radio kama wantiere wang'iyo twak kata limbe mane jatend piny Kenya otimo odiechieng' manyoro e gwenge mag Homa Bay. Aneno ka jowadwa golo pachgi to Edwin abokwayi mondo igole mana matin nono mondo mi Roslyn bedo yude thuolo mondo mi wadhi e twak mamoko nikech twak kawuono ng'eny mokalo. Wach ni inene nang'o to ponono kwanyalo riwore kod wach mane Fred wacho cha ni to jotelo gi gintiere kod ratiro mar dhi kata mar ok dhi to bende ne orwakgi e limbe ni to ponono ok orwakgi bende wanyalo kawo makosa wakete wigi ni ere gimomiyo nokodhi seche ma okudhi no uloro ne jopiny gima ne jopiny nyalo yudo mayot kokalo e dhou ne jatelo koro ok nyal timore. Edwin erokamano Ruth. Mokwongo odong' juma achiel kende to watieko dweche 2 chakre wae yiero. Awinjo ka buok ahinya kiwacho ni ma siasa kare siasa ni
idwa goye marom nade nikech waseyero wasedonje e big odwan mane siasa koro mokwongo kalimbe ni ne en mar siasa to Kenya wan gi gimiluongo ni democracy e siasa kae nitie joma nie government nitie joma nie opposition ok ang'e gimomiyo chuno ni nyaka jotelo te nyaka ne dhi kanyo nikech ka en siasa die to siasa nigi kore ariyo nitie kor opposition gi kor government mano mokwongo to mar ariyo Ruto en sani en president mar ji te ok dang' wach ni koro en ni kodhi Homa Bay to nitie kaka nyaka timne nikech en president mar ji te mana ka Chalino wacho ni jo Homa Bay be chulo osuru dongruok manoyango ka gi dongruok ma ok nyaka wer moro kata miel moro mondo ka dongruok go bi gin gik ma gin ratiro mag jopiny omiyo an agombo mani siasa wani bende koro oyue matin wachake timo limbe mamoko mopogore gi mar siasa kata mag pimo ni piny chalo nade to kech piny uchumi mar Kenya sani asewacho ding'eny ni chalo jatuo giminyiso jatuo gi yath mimiyo jatuo gi kaka itimori e mbele jatuo sani nyaka koro bed gima konyo jatuo. Erokamano ahinya Edwin owuoro ahinya to siasa wani en siasa mane ma itieko ni to ji ochaka kendo Roslyn kinyalo yiena kuom nus dakika kende limbe mar jatend piny Kenya ni. Aparo ni gima Edwin onego yie ni ya Kenya wanogo ga siasa 24/7 wachake chieng' mitieko no tichako goyo machielo koro ananeno limbe ni ka ang'iye maber aparo ni ji onego ng'e ng'ama William Ruto en wasebet kowacho ni en ng'ama hands-on en ng'ama dono tim gike kako dwaro makata konyisi ni tim to luwo en owuon otimo ana bwok ahinya ka ji wacho ni jowano ok odhi e bura mar William Ruto leaders mawuok Homa Bay tana do mana nyiso ni pinje molony abro nyiso piny kaka China ni wacho na achiel kuom democracies madongo ibo yudo ka president Xi Jinping kata kadhi kamoro to gik moko dhi makata ng'ama ng'eni entiere kanyo onge entiere to maisha dhi kama kawaida ka emibro yudo ka ker biro kamoro to gimora mora chung ndara jamo jitem to kunite ochung gimora mora chung nikech ker timang'owa biro ting'eni saa ma saa ugolo kutimo gima kamano nitiere kaka maendeleo madine watim dok chien kora paro ni jo abe kalony sani onego kikwangi ni ani ka ker biro kata ka mheshimiwa biro kata ka ng'at manade biro ni to koro kata biashara ncha nyaka chunga nikech koro ker biro aparo ni sani onego walony ne en ng'ama no bire kanisa diure kanisa kaka imbidhi ga kanisa tiek mari ka en gi bura diuru mondo winj gi mowachi kose tieko doge biashara ncha nikech sani koro siasa watieko sani wadwaro maendeleo kapod wang'iyo ni Homa Bay en stronghold mar ODM koro ka ker biro to kwadhi koro mano kendo wane mwawuondore nikech ma sirikandwa osedonje sirikal en gigni abich gima nyalo mana tim en ni samo wacho cha to wapenje ni gini ni wacho ni dhi timo dake setime to ok ni wawachi ni koro nikech no kwagone kura koro kata jo ok otibang'o ok onego bi to mana kaka imbe ni se wacho ni ok ochuno ni nyaka wajumbe mawuok kanyo nyaka bie ang'owa e burano ten mana ni gima ber luongo ni best practice leadership ber kaka ker biro kata ng'ama duong' ka biro kamano to ute ubet nikech nyaku ket pachu kamoro achiel ine ma intiere kanyo ine ming'e shida ma jok mantiere kanyo ntiere god ine ming'e gima sirikal onego tim ne jo Homa Bay ma koko timo to ine mipro nyiso jopiny ni sirikal nonego tim achiel ariyo adek wan kane wabire bura mane kero bireno no wacho no bro tim achiel ariyo adek to kotimo kora naparo ni ka wadhi mbele wambe nyaka walony siasa ne wasegoyo wasetieko maendeleo ni wachulo ushuru mana kaka jopiny moko be timo omiyo gima itimo ne jo Central kata mitimo ne jo Rift Valley manyaka be jo Nyaso timang'owa onego timne nikech ji duto te chulo osuru Kikwe wile jahera mar chenro ni obiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kachiel kod Ramogi FM kendo wantiere kod jowa. Kikwe wil bende ni osingo ni dwe manyien odok e gwenge mag Homa Bay. Bro bedo nango. Gibro yudo rueko kata invitation koso bro bedo nango. Kawani apa ni Ruth gima bone go wache ni an gima no bwoga ni
ni wajumbe jok manobiro manorwako ker ni ok gin jo Homa Bay, ne gin jo Kisumu, jo Siaya. Kora penjra niya, to kara jo Homa Bay kata mane ok oyudo lony, naneno mana Dalmase maneno kanyago wede. Wapenjre kata wawegi kaka wajumbe mawuok kuro, leaders mawuok kuro, ni to mane siasa mwadwa goyo koso wadwaro maendeleo. Nikech gima japiny dwaro sani en maendeleo. Ruth, kiyiena, gima ok wanyal wuondore ni mok wanyal wuondore en ni Kenya nyocha obarore dier ariyo e sama ne waa yiero ni. Koro ka Kenya nyocha obarore dier ariyo en e wi ker mondo mi o reach out. Mano e gima ok ochuno nyaka wabed gi handshake. Mondo reach out ne jok mamoko ma samoro pod nigi hinyruok mar chuny ka. Nikech ok wanyal bedo ni Ruth ka wadhaw kodi kawuono to kinyisika sika ni ibiro lima. Nyaka ibed gi that gesture. Nikech kata samoro kibiro kata chiemo kanyal tedo ni. Koro magi gin gik mantiere. Kane un gi sigu moro kata ok winjore to ok dibi kawuono taloso ni chiemo tichamo. Nitiere kaka ji kuongo winjore maji bidi. Koro gima nyaka wawinj ni ena jumbe adek dwe dhi rumo nyaka ncha wapogre e yiero. To ne nitie pogruok mashap. Koro nyaka kata ok wabedo gi handshake to nyaka wabed gi that effort mar kelo piny Kenya together mondi. Mano gima ok wanyal wuondore. Kae to maendeleo luwo e yo makare. Erokamano ahinya Fred, erokamano ahinya Riaga kantiere Kisumu kachiel kod Migosi Charles Odhiambo. Adwa ni mondo wang'ie weche mag mibadhi mabende sani koro wayudo ni ogo tach mokalo e kaunti ma Siaya. Wayudo kacha ni gavana ma Siaya bende sani koro noketo kare chenro kata kweth makende mar neno ti ere kaka pesa ma ohingo siling milion 4 no gola kendo no chul ne ji mopogore opogore e seche ma koro nokonego beni igole pesa kawuok e agulu mar kaunti. Abo chako kodi Riaga kantiere Kisumu. Ng'eyo ni wach mar mibadhi mogo tach Siaya kaunti ni itinene nang'o koso iwache ang'o? Erokamano Ruth, wach mibadhi ma Siaya ni en gima lit ahinya kendo en kuo mar wang' teko. Tiende ni kanoseyier gavana manyien ma en Migosi James Orengo to officials kata jogo matiyo sirikal ma Siaya no kawo advantage ka ging'eni governor obiro manyien samoro ok ong'eyo ni systems ringo nang'o modhi mo withdraw 400 million ma gipogore apoga ng'ato in kawo ma kana neno vote head kaka do chiwe nikech naneno giko jumani ne wan kod jawach ewi EACC elo EACC Eric Ngumbi to no miyowa details mino kaka no pog pesa yodo ka almost 200,000 ng'ato kawo ni ma tuition ng'ato kawo 175,000 en kuo mar wang' teko. Tiende giwacho ni governor biro to kapoko biro pesa moro ni account kacha wakawe mondo wane kaka watime. En gima lit ahinya to mar Siaya emane waneno. Gigi ang'eyo ni otimore kuonde mamoko ma samoro pok ofweny. Nyiso wuoro kata nyiso en gima onyiso wuoro tiende onyiso ni jotelo ma omi thuolo mondo mi otine jopiny gionge gi siso mar tiyo ne jopiny. Mano pesa madine sirikal manyien odonjo moyudo kama pesa no nyalo donje mondo kony godo jo Siaya. Kech Siaya ni chien kipime kata gi counties mamoko pile wanyiero ga e social media ka ni Siaya county kende maonge kata roundabout. Tiende ni gigo onge gimoger Siaya malich ma pesa no ne nyalo tiyo. Okang'eyo ni 10 years sirikal mar Amoth Rasanga ang'o mane gitimo malich ere gimomiyo ne jogege ringo to withdraw pesa gi ka ging'eyo maber ni sirikal manyien biro. To chik wacho ni ne ok oyienegi, nitie moratorium manyocha oketi mawacho ni gige procurement kata chulo imprest ne pod ogone break matin. Namba 2 kech ng'eni Siaya nigi weche ariyo madongo dongo. Na mar ariyo en ICU manyocha oger to wayudo ni nitiere 72 million manyocha okaw moketi ni inyiewo godo gik moko mikete ICU to kanodhi motim nonro to yud ni gik makamago onge. Tiende ni ng'ato no supply yamo to wacho ni magi gige mwadhi keto e ward mar ICU. Kendo gima ne lit ahinya Ruth en ni jogo mano winjo pek mondo mi jogo mano tamore facilitate
kuone no gol kacha mo kel ji manyien tani gin ngama ni nyiso ni indi kacha to mae gibi dhi timo koro wawuoye wi 400 billion to wawuoye wi 72 million ma jogo manyocha jopiny omiyo nafas mondo oti mondo ger godo Siaya okawa mo odhi olal godo kamano en wach malit kendo wan gi geno ni EACC nyalo dhi mbele gi wachni ma pesa gi yud kaka nyalo duok gi mondo ja Siaya oyud kaka nyalo yudo ber kuomgi. Jona adwani mondo miatudra kod migosi Charles Odhiambo mulno wach mar Siaya ni kako nene kaeto bang'e no wabo winja neni to Elisha Odhiambo mabende MP Magema kachiel kod Atandi to wacha ang'o kotenore kod wechegi. Migosi Charles machiegni e weche maga mibadhi kata inyalo wachni kuo mar wang' teko e kaunti ma Siaya. Inene nang'o? Ruth erokamano. Dakika achiel kende kapok adonjo e wach ma Siaya no. Be usebedo piny mugo kwano mung'iyo ni to dinyo jotelo manoyier gi ODM dhi e kanisa kata e nyasi mar migosi Ruto Homa Bay. Ang'o ma dikoro jopiny wacho? Gima dikoro jopiny wacho en ni useyudo gimudwaro to no Raila to oyudo gimodwaro. Koro sani useng'wano piendeu. Mano en mbaka makorigo sani. Ma jok madinyo dhi korigo. Emomiyo ni winjo ka wacho ni jopiny bende nyaka koro penjre penjo mapek e chunygi. E wach Siaya. Ruth, Siaya en mana gima wasungu luongo ni a tip of the iceberg. En mana achiel kuomgi. Gigi not mang'eny kuonde mathoth. En mana ni duol mar EACC kane beto nyaka koro tim nonro malong'o. To kama neno ka fuok nitie, Roslyn biro ng'isi, Roslyn osebedo kaluwo weche mag loso chike e od bura. Kama fuok nitie, en ni mopogore gi sirikal mamalo. Masama president wuokie telo, to technocrats dong'. Thothne e counties, sama governor wuok, to wuok gi ji mang'eny. Jok mane tiyo tije mideo. Koro ema kelo wach ji timo gik moko gi wang' teko nikech ong'e ni after all wan wawuok wadhi. Kamoro biro kuno ni mondo mi od bura mar Senate ong'i anena ka gitudore gi National Assembly to ere kaka inyalo los chike mamiyo technocrats jok matiyo manie lemo madongo dongo mideo ma keto e tim weche mapek mong'adi e county. Ere kaka ginyalo dong' e ofis sama telo lokore nikech nona to midhiero ni en midhiero mabiro betie kinde ka kinde mitimo yiero nikech chuny ma jomoko nigo ni wan we watim ang'o koro wayak wadhiyo nikech kinde onge. Aparo ni kanye kama tabu nitie to Siaya ni to en mana achiel kuom ging'eny Ruth en ni ji biro buok mokalo kaluwore gi gik mitimo. To Ruth nikech aneno ka sama ya wang'a. Kiyiena. Hello Ruth. Wawinji maler. Kiyiena. En kawuono en ndalo 6245 nyaka nachak tiyo e kambi mar Royal Media. En higni 17 gi dweche 6 gi ndalo 3. To iwacho pile ni kama iluokori be ok ituoe. To chal ni an aluokora matuo ma koth ochako goya kanyo matuo. Ma koro kendo achaka aluokora ka koro atar. Machuno ni nyaka many kama nyalo tuoe. Aparo ni mae mabiro bedo thuolo na mogik mar bedo e chenro mar kaka wanene. Kaka jalendo. Ponono ni uhero tu nyalo luonga e lemo machielo. Koro sani to we koro wadhi pacho wadhi wapur kitungu. Mondo wane kaka wanyalo keto chiemo e mesa ne oganda ok ne wan kendo nikech higni 17 go nang'iyo kaka nyalo kete ne an kenda. Koro adwa kawo thuolo ni makende maduoko erokamano mathoth ahinya ne jowinjowa gi jonenowa mosebedo kodwa e kinde no duto te. Kapo ni nitie kama nanyone tie ng'ato takwayo ng'uono. An awuon to onge ng'ata mosenyono tienda madawach ni nawinjo lit ahinya machuno ni nyaka kwaya ng'uono. Akwayo nu hawe maber e thuolo mabiro nyime. Erokamano nya Charles kaka Radio Ramogi kachiel kod Ramogi TV wakwayo ni hawi maber kendo Nyasaye omed teloni e yore ni duto te ma ichako timo kod isetieko higni 17 kod dweche
Dweche auchiel kod ndalo adek wiye. Erokamano Nyasaye mondo mi omedo gwedhi. Apani wabokaw yoyo matin ka waduogo to wadhi nyime kod chenro mar kaka wanene ka watudore kodi kokalo Ramogi TV kachiel kod Ramogi Radio. Kik idhi mabor kata matin. Seche mwakaw yoyo ni inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23600 #kaka wanene. Sani gima onego watim en manyo Bihan. Wadhi? To, en ang'o momiyo ini konya? Nikech adwaro jaoda. Nice video. An naketo wembe matindo tindo e healthy. Mondo ng'ad lwet Bihan komulo. Onge wach. Adwana tangni kaka johera bet ga mama ma ini ba winja lit to onge gimibo timo kata dichiel. Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Rojamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny mabende dendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Chiemo kelo kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Okoro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Weche ng'eny sa matin. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penja ne penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashimewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, saa 3 otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo chenro en kaka wanene biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kod Ramogi Radio kendo wachopo e okang' machielo. Mor ni pod wantiere kodu kanyakla ne wantiere e mibadhi kata kuo mawang' teko manotimore e kaunti ma Siaya. Mabende jowete wa Charles kachiel kod Riaga wacho ni en mana matin, ma en mana molidha lidha. Kapo nono ni dhiel gini magol report kamili to moro wanyalo buok. Roslyn ukang'eyo ni wach mar Mibadhi Ma Siaya ni ini nyalo wache ang'o inene nang'o?
Ruth anaparo ni gima otimre Siaya, aparo ni kanye kaka onego wadhiyo nikech mibadhi ni okata ni Siaya kende. Sani kiluo counties gi mondine gik manyocho timre kata kane pok wadhi e yiero mang'eny notimore. Wasebet ko wacho wach mar mibadhi ni kata sani ok en chieng' mokwongo mwasewuoyo wach mar Mibadhi Ma Siaya, Mibadhi Ma Homa Bay, Mibadhi Ma Kisumu. Nwasebede to an gima nobuoga niya ni yudo ni ntiere staff achiel ma Siaya mani nochul gine 748,000 notimo technical service. Akeni technical service notenang'o. Aya sechego iyudo ka ng'ato ichulo allowance odhi kanye nikech ndalogo ne ndalo yiero manyiso ni ndalogo sirikal noketo gimora amora ochung' gima ni ichulo ji ne salary kende. Koro in kidhi wacho no chuli allowance ma tuition, ochuli impressed, ochuli transport allowance, ni di kure nikech sechego kapa ni tim unless ni intiere medical kata ilongana mane wacho ga ni essential services to koro inyalo justify wacho ni essential services nadwa ni mondo chula. Lakini ma enena kuoma kata king'iyo tinena to ma ok mokwongo ma Siaya obedo gi mibadhi. Ndalo moko ne wandiko mane county assembly MCAs nodhi mane border to tero passport to go stamp to duogo to chul gi pesa. Inyalo paro ni mano be ne nitie ndalo mane be EACC ne manyo Siaya ni achiel ni. Koro anaparo ni gima Governor James Orengo tim en gima duong' kabisa nikech magi gik magisebet ka giwache Senate ni sama wantiere Senate ka wan watimo postmortem. Gik moko timore warito mondo bi onyiswa kosekethore. Koro gima be ni sani nyocho wuoyo nyocho loso chik sani koro duoge county koro implement chik nego. Koro aparo ni Siaya onego bed kaka example mar counties moko ni okinyal dhi titimo mibadhi kamano to dhi adhiya kamano. An kata sani aneno ni jok mano nying gi obedo mentioned gi dine waseneno kata konyisgi ni step aside mondo wane ka koro clean up moro nitiere mitimo Siaya makoro wamor godo na dieri mibadhi dhi rumo Siaya. Homa Bay kanineno kura ma 2017 pesa nolalo Homa Bay mane gitieko mana gi wang' office mar finance. Koro gini ok en ni mokwongo mwaneno gik matimre gi. Aparo ni sani kaka leaders osechako wuok ni koro mibadhi ni gidwa gorego. Gigorego mok giketo siasa e iye. Obed ni en ng'awa, obed ni en nyathi ng'a, obed ni en owadgi ng'a nyamin ng'a. Waluong gi oko mondo wache ni mato utimo marach nyaka udhi mondo ang'owa uchul kama. Aparo ni mane mabro konyo counties wa. Erokamano ahinya. Igeni kamochopo ma iwang' office mondo bi wawit evidence. Igeni mano ken wach mayot kata matin. Tiende ni gima ni nyalo yud kanyo ne gima ni nyalo yiego piny. Fred, okage ni wachni wachango kwa nyalo kete mana machuok nono kati waduogira. Ruth yena kapok awacho e wachni to awach gimoro matin e wi owadwa Charles Odhiambo kaluwore gi report momiyo wasani oriti mogoyonwa. Wawach gimoro achiel nikech en senior member mar panel mar kaka wanene. Achako winjo Charles higni mathoth mokalo kendo kapod an e school ma kacha kadhi e school mar tiegruok to nawinjo Charles ahinya kendo en achiel kuom jok mano inspire ma kora chopo kama intiere ni kata doko ni samoro podo kawachone. Koro Charles ose inspire talents mang'eny kendo adwa miyo Charles puoch gi pak mathoth. Bang'e kachako biro e Ramogi political analysis 2016 Charles nomiyo thuolo kendo no inspire wa mang'eny maka kendo achako waromo kode e panel ni. Tadwaro wacho ni Charles ne en ng'at ma kane wagogo mbaka kaka wanene ka to kata doko ni en senior to kinyal ng'eyo kendo ojiwo joma ya piny omiyo thuolo kata kiwinjo kogo mbaka to donjo e agenda ma ok winj ko attack nyawadgi odonjo e agenda kendo donjo e gimi wachono. Koro Charles is a legend, samoro en wuono konyal ng'eyo. Charles is a legend, ok Ramogi ka kende to kata mana iluo programs mang'eny mokelo momiyo Ramogi ochopo kama intiere to luowa kendo gi jogo mabendo somo lendo bang'e ochopo kama ogike. Omiyo adwa goyo ne Charles erokamano kendo akwayo ne hawi maber kamora mora modhiye kodhi doe kor gwengi gigo modhi timo Nyasaye okonye kendo ong'e ni en a legend, en a source of inspiration to many young people kaluo mangima to gi Kenya mangima. Apa ni kapok idonjo Siaya ang'eni Edwin bende tiere gi wach mado her mondo mi wach koteno record oriti ma Charles Ogonwa Roslyn bende ang'eni be tiere gi wach to ok wadhi yudo forum moro mar gone oriti mak mana ka Edwin mana matin nono.
Erokamano ahinya Ruth. Ambe akaw thuolo mar kwayo ne Chali hawi maber kaka modhi nikech gima ng'eny ni Chali ok dhi mabor. Pod wabo matudore. Chali pod wanatudore kod mang'eny. To gi gima osetimo, gi chenro ma oseketo, gi tich mosetiyo. En tich ma onego mi puoch kod pak. Omiyo gima ng'eyo ni ok odhi mabor. Pod watudore kamano. Roslyn? An be ka kao kama wacho na ingeni wacho gani sasa ma ng'ato osongo kama chielo to wacho mana ni oyao kama chielo mondo ng'ama chielo be odonje. To an gima wacho ni ndalo masebete gi Charles ni aparo na selana lot kana biro dholuo ne tek ahinya. Aparo ni sama na winjo ka giweto opuonja kabisa kendo aparo ni tie gik mang'eny mang'eyo magite to kata dholuo kende. Aparo ni magi joma no osebedo chon mong'iyo kata wach mar chik, ne en ng'ama ne nie bunge, ne en ng'ama osekadha gine mang'eny, news mang'eny. Omiyo kancha bet kata kode panel tawinjo na dieri an be atemo nikech ka nyalo bet gi ng'at machal kaka Charles to katie koten manani kako wacho ni igni 17 ok yot to ka otayo adieri fwambo kama ochopo kanyo kendo wuok gi wiye koting'o malo. Aparo ni ji mang'eny mosepodho mokelo makata wan koro wang'iyo kuome wamora mora nikech wacho ni kowewa to wewa ka ene pik mare. Okowewa mado wache ni Charles ndalo mane ntiere media kanen kama en mana ng'ama onyiso otayowa koro luo Nyanza mana kaka wache owuok ka en legend. Awiyo ok nyal wil kod John Riaga kantiere county ma Kisumu mabende otiyo kod Charles ediere mamoko ka Riaga imbede ambi thuolo matin igone Charles oriti nus dakika kiyie. Ya wach kum nus dakika ka chako tija mar fwambo gi keyo higa mar 2005 to nachako station mar Ramogi kinyalo paro kaka news reporter e gwenge gi ma Kisumu to ndalo ko pani Charles ne jatenda e weche mag news ka achiel kod Agao Patrobas ka Mama Elizabeth mane head of Ramogi. Wasetiyo gi Charles kum kinde mang'eny mana kaka jomoko osewacho an bende osemako lweta kuonde mathoth osetaya maber ahinya kata bang' kana sewuok Ramogi wadong' kapod wago mbaka kendo en ng'at ma watudore godo machiegni ahinya. Ang'eyo mana kaka Edwin owacho ni ok odhi mabor, pod wan kode, pod wabro goyo mbaka. To mana kaka nyar Katwenga owacho kanyo ing'eni ka ng'ato owuok kamachielo to weyo nafas. Ang'eyo ni nafas moweyo no kaka Ramogi wabro go mbaka. Erokamano ahinya Riaga. Uyiena mondo miamba wach mana nus dakika. Mana kuyiena, kokuyiena to wadhi nyime. Erokamano ahinya. Mana kaka jowetena osewacho, an bende akaw thuolo ni mar duoko ne Charles erokamano kuom tich maber mosetiyo e Ramogi TV kaachiel kod Ramogi Radio. En achiel kuom jogo manoketo mise motegno e Ramogi Radio. An kaka Ruth nitiere gik mang'eny mopuonja mapani noketo mumoko kuoma kabisa. Number 1, keep on keeping on. Kata tek samoro okigomb kata dhi tich, samoro iwinjo ka gik moko hewi to wacho ni Ruth keep on keeping on. Tiende ni nyaka idhi. Kaachiel kod tich matek, kinda gi sinani. Kato bende tiende gimoro mano wacho ga ni kiamua ni timo gimoro to time maber. Nono to kikitime. Omiyan bende daher mondo mianyis jogo maneno chenro ni kata mawinjo chenro ni achiel kuom puonj manaye godo ni kitimo gimoro to time maber. To king'eno kidhi time maber to weri godo. Mago gin moko kuom puonj manaye godo kuom Charles. Opuonja mang'eny mokalo ma bende kwachako wesa ni ok anyal wuoyo mwatieki. Onego Charles bed ka Charles no nego kelno kae wang'ade kuon moro lakini onge wach. Onge wach waboloso dichieng' machielo. Wadoge twak kapok wawuok e reru. Wantiere e Mibadhi Ma Siaya. Wantiere iri friend. Wawach machuok ne jowetega osewacho onge tiende no wayi wachni. Mae en mana ranyisi kuom gigo matimore. Wasewuoyo weche mag mibadhi. Kendo Ruth kawuono ka wadwa pango jo mibadhi pacho ka kasto wawach ni mondo wagogi gi kite kendo waneggi. To onge ng'ama nyalo dong' kochung'. Kata mana jok madhi mako gigi. Wang'eyo nyaka gik matimore nyaka ka EACC, nyaka jok madhi mako gi. Wan kama tut momiyo wadwaro nonruok. Nitiere gima nodonjo e Kenya kae ma iluongo gi dho ngere ni the culture of primitive accumulation. Ng'ato nigi tich kendo nwang'o sara kendo ichule, to ng'ani dwaro gero ot ma samoro
okia kata mana rooms ni ode ka nigi rooms adi. Koro iyudo ka jok makwalo omenda gi gin jok ma already gin go. To nitiere samoro jaduong' mane gweng' magombo ni nyathine onwang'e kata mana yuecho e county kanyo. Kikalo to nyisi ni Edwin nwang' na kata mana yuecho kende. Tiyudo ka jogi gin jok ma already nigi. Koro nyaka wa change our mindset. Nito mwandu mathoth mwadwaro gi mikwalo kuom jopiny gi. Bende gikonyo. Nitiere wach achiel kende ma nanwang'o kuom Pope ndalo mane Pope obiro ka mano jatenda din mar Catholic. Nowacho ni jomibadhi ok nong'e kwe. Koro ka wanyalo ng'e adier king'iyo kaka gigi rumo. To jomibadhi gi gik magikwalo gi te nyaka kor gwenge, omenda monego beni konyo jotuo, seche ma yedhe onge osiptal, seche ma nyithindo some tie yien, magi gin pesa monego beni konyo jio gweng' e kor gweng' nekech dhier nitie. Tido ka jogi chamo omenda makama. To kaka timore e county bende kaka timore malo. Report moro nyocha nowuok ni Ker Uhuru Kenyatta kancha pok nowuok e ofis. Sirkal mare nyocha ne tiyo gi milion maloyo 4 odiochieng' kodiochieng' kuom thuolo manyalo romo higa achiel. Koro gima timore e Siaya county mane governor margi James Orengo timone. Wagombo ni bende counties mamoko kaka Homa Bay bende wang'eyo gigo madhi mbele. Counties mag Migori gi counties mamoko bende wuogi e lela mondo mi gin bende gitime apedha machalo kamae. Nyalo biro geng'o kuo madhi mbele mondo mi kik wane ni gik makamagi ok odhi nyime nikech magi gin pesa jopiny monego bed ni konyo jopiny. To maduong' moloyo nyaka wabed gi conversation, nyaka wachak wuoyo, nyaka wachak go mbaka kuonde ma ji nie gweng'. Ni to omenda mathoth ma ji nigodo to bende king'iyo kamoro kama iike ng'ato to be iyudo ka giweya gigi ma samoro kama iike ng'ato tin. Koro culture mar primitive accumulation, ng'ato dwa bedo gi geche 10 ma samoro ok onyal riembo te. Ng'ato dwa bedo gi ute makata room moro kia kuma nitie. Tinyalo mana nindo e room achiel. Koro matin ma in godo ma Nyasaye ogwedhi kitie county mondo konyi modong' madhi mag jopiny we mondo kony jopiny. Devolution ne ok obiro ne jodonga ich. Devolution no biro mondo kony jopiny, no ok obiro mondo konyi. Ka Nyasaye ogwedhi nwang'o tich e county, tijno kony godo jopiny. Mari matin mimi mondo romi. Mari matin mondo romi. Ma bende ni wach ma waketo ga ma ina dier koso. Roslyn, iwacho ni ng'ato nigi udi mokia kata rooms gi. Rooms ng'eny motamo wang'i nikech koro ing'eni sama in gi mwandu mang'eny to kata in lost kata nindo kinya nindo nikech sama nindo tipenjri ni to ng'ama biro kwala to ng'ama ok bi kwala. Wabo yudo thuolo bang'e matin wang'e ni to jowa wacho nang'o kokalo yor SMS 336 Rosie kani wacha ko chendo nini wacho ni endalo mabiro nengo petrol dhi malo saidi moingo kaka osebedo nengo mauta osebedo kadhi malo kata nengo mar dak, cost of living. Okang'eyo ni wachni kaka oganda jo Kenya wanyalo ikore e yo machal nade kata odhi malo e yo machalo nade. Osebedo matek mokalo ne oganda nikech in mani chako kod wachni mabo chako kodi kapok adhi Kisumu Iroriaga. Abro gine ting'eni kochopo kar wach mar omenda ni ting'eni Edwin e daktari mare koro abro dhiro ne. To gima nomiya wacho man nikech ni neno ka Ker William Ruto kancho kawo loch. To achiel kuom gik manowacho no bro golo gimiluongo ni subsidy. Nikech subsidy ni ema nche wang'iyo godo makata mar mafuta ni keto. Koro nyochi neno kaka nche gi Oland bei mar mafuta to ne giwacho ni gigolo subsidy mar petrol. Lakini mane odong' mar diesel to gi mar kerosene to ne ging'ado mana nus nok gigolo. Manyiso ni sani ka gilando bei ma wang'ni mabiro ga tarik 14 kata tarik 15 to bro magi EPRA to koro wang'ni koro dhi bedo ang'owa dhi malo. Gima jopiny onego ng'eni ni kama wantiere sani kata ni neno kata London kuma nche Queen othoe nyocha recession biro higa mabiro. Koro ng'ato ka ng'ato ng'iyo ni to wan wabro timre nade kama maisha koro chopeni wan gi vita matimre Ukraine kuma mafuta wuoke. Wan tiere gi bei madhi malo kaka neno uchumi wa budget wa kama nitiere wan gi commitments mane omiwa gi IMF, wan gi commitments mag World Bank. Kata kadhi mbele kaka kajiero koro morni wasea e siasa ka kiridre wach mafuta nyaka gingi mbele ka ni sirikal be dhi ng'ado tije ng'enji bro tije dhi rumo ne ji. Sani gima sirikal ok nyal mana timo ni pesa michulo ng'ate mok ginyal ng'ado nikech chik moketo ok nyal duoko pesa ng'ato piny. But kama koro wachope nyaka koro watwere motegno nikech
kama wantiere uchumi wani kama rach kabisa. Koro ka wadhi mbele to nyaka wangi mana kaka ne owacho bech mafuta, tingeni mafuta kodhi malo, stima dhi malo. Stima kodhi malo, gas dhi malo. Koro ken gimoro achiel kidhi e supermarket nyiewo mo midwa tedo godo. Kanyo weche nyiewo 1,000, sani ikri bro nyiewo 2,000. Kanyo ma wadhi mbele. Kaka sani serikal temo ng'iyo gik monyalo ng'ado. Ni neno ka Migosi William Ruto kancho wuoyo gi wajumbe wik mano kadho koya bunge. No wacho ni odwa ni mondo gikel supplementary budget to gidwa ng'ado budget mano kadcha gi 300 billion. Manyiso ni tie kuonde mane pesa okete manyaka dhi gol. Koro ka wadhi mbele mane kama jo Kenya ng'eni wabro yudore. Manyiso ni odhi medo ridore moingo kaka ridore sane. Edwin, nikech ne milonye weche mag pesa kachiel kod weche mag uchumi, hapa ni makoro ogwalo lute pige. Makoro to kendo pi mok liet. Pi mamor ma temperature ne ber. Koro erokamano Nyaruth. Hapa ni mokwongo wiyo wil kode wach Siaya ni. Siaya mula ne. Mibadhi mar Siaya ni. Wachige airtime no. Wach Siaya nikech mokwongo juma mokalo rengo governor nowacho ni nyaka yedhe manokelo machiegni. Pani pok otiyo kata dwe achiel. Be nokwal. Oter. En owuon owacho ka en liel. Ni kata yedhe manyocha tero ga. Be wayudo ni kare notera to chako golo ter kamoro. Miyo mano gima en wach malit ka koro ng'ato kwalo nyaka yedhe ma onego mi jotuo. En mibadhi ma odhi mokalo kamonego kaminyalo wachi. To gima ng'eyo ni devolution okelo pesa mang'eny e gwenge kendo kuo mantiere devolution pek ahinya e counties. Ndalo moko nadhi e school to mama wapenja ni to isomo mang'eny manade to wuod ng'ane cha nyocha donjo e county en gigni adek kendo to ne ot mosegero to ne gik motimo. Koro giwuoro ni tang'o ma in kar itiyo kanye nikech ng'ama nyocha donjo e county en koro ng'ama olokra gimoro nono. Miyo kuoma dhi e county no en gima nyaka gorwago kendo ranyisi ma orengo golo no en ranyisi maber. To kata kamano Orengo, Sakaja, Irungu Kang'ata, Kihika, mago joma ne gin senators e counties makoro gin e governors. Okang'e ni be gin gi ratiro kata pek mane mar wacho ni kore ka gia wangi oyepo e kama gisebet ka gi oversight nikech apani tij senator en tij oversight. Nego be ni sirikand rasanga mane gik moko timore marach. Orengo ne en senator ma kanyo gima tije manotiyo ga. Omiyo kanyo imbe jopiny bro penje bang'e ni to gigi kore kineno gi koso magi gik mane timore kata chon mane in senator. To mano bende we pek ne youth leader Oburu Oginga ni koro mae tich. Koro senator nyaka ng'i ni governor tiyo nang'o to omenda tiyo nang'o e county. Kadruge wach mar pek mar ngima to gi nengo mar modhi mag nyamburko mang'e ni pod dhi medore ni. Mana kaka Roslyn owacho ni kanyo chogol subsidy to kotieke sani pod wan gi subsidy mar $20 lita ka lita mar diesel. Kochako gole mochako ng'i nengo manyien tapani pek mar dhi neno moingo kaka wanene sani. Penjo maduong' monego bed ni jopiny sani penjore ni kwang'iyo modhi gi sani to wachulo $5 lita ka lita mar subsidy. Iluonge ni Petroleum Development Levy. Nochake dwe mar 7 higa mar 2020. Pesa ne kiko kwan ne to dwe ka dwe en gimoro ochomo $2 billion. Koro subsidy osegol oonge to jopiny pod golo $5 lita ka lita mar diesel gi petrol mana mar subsidy no. Koro pesa ne kare ento odhi ka mana pani penjo ma jotendwa gi oganda manyalo penjo kata anera se penje to ji onego penjre ni to kare ke chung'isi no gol subsidy to pod ichulo ne subsidy kare pesa ni eno dhi kanye. Ting'eni nengo mar modhi gi kako medore ni nengo mar wuotho medore. Ngiso ni mondo gol mzigo molos kae kata mwandu molos ka nyaka ka nengo medore. Koro kidhi e duka iyudo ka nyaka nengo mar mwandu be nyaka medore. Sani stima atamala 15 moro mane ker machon Uhuru Kenyatta nomiyowa en jamoride. Sani oonge nikech nengo mar stima omedore. Nengo mar modhi omedore. Diesel ni itiyo go generating stima. Iluongo ni thermal. Koro thermal ni kosedhi malo nikech oro bende nitiere dams ga ne piny. Mago te koro medore. Nengo mag ngima oidho ahinya nikech nengo mag mafuta. To okang'e ni wabro chomo kanye kaka oganda nikech kakoro sani ngaji mondo kwako piny to fertilizer bane no kore kigolo
subsidy odok korka fertilizer. Pod wane akiri kikimoro ma nyaka wabed piny ma kwewiwa mondo ka waneni to wuodhni wachakono. Erokamano ahinya. Adwa ni mondo mi akawe thuolo ni mondo mi arwak johera mar chenro ni mabende watudore godo kokalo radio Ramogi mabende ne wamiyo yueyo matin. Akaw thuolo ni mar rwako kendo machiegni chenro mar kaka wanene kabiro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kod Ramogi Radio. Inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS namba mar SMS en 236000. Fred kotudore kod weche mag nengo mag petrol kachiel kod mauta kod mar ngima kaka medo ridore ni inowuon ere kaka inene e chenro mar kaka wanene. Ok apar ni dine bed ni sirikal mar kata Azimio njene ka otelo ni gik moko ne dhi bedo mopogore mapiyo kamano. Nikech mae en gima pek mar gima en gima ncha nochakore kata ka njene wachomo yiero ma nineno ka bech mogo nyocha ne ni malo ma kata ne gitemo chiwo 7 billion ni mondo mi ne ka mogo dok to mogo no rumo ma jomoko oko nene kata mana iduka. Koro miyo pek mar gima en gima ncha ne ochakore son. Ka temo ng'iyo mbui dakika matin mokalo ta ang'iyo kendo ayudo ni universities bende e thuolo machuok ni Orlando ni gidhi medo fees ma nyithindo biro chule mbalariany ma pacho kae kendo gi propose 300% increment mano wach makoka donjo sani. Koro nyisi ni pek mar ngima en gima dhi mbele. Ncha wase wuoye wi wechegi kuonde ma kamoro ne piny owacho nyalo konyo mondo mione ni pek mar ngima ni en gik modok chien ma samoro kanyal doke ne wawuoye weche ma chalo kaka neno ni restructure debts kata gope ma piny owacho chulo mondo mi omenda mathoth madhi e gope duok piny mondo ging'i kaka inyalo duok gima chielo en wach mar mibadhi. Pod ok owinjo ka jatend piny owacho owuoye motegno weche mag mibadhi nikech king'iyo ni kata mana weche ma owache Siaya ka king'iyo ni Siaya county kende milion 400 kuom thuolo matin no bikende pesa ni ne nyalo duoko pek mar ngima piny. Pesa ni en pesa ma kamano county achiel ne nyalo duoko pek mar ngima piny. Ruth sama wawuoye ni king'iyo oboke ma kawuono wacho ni piny owacho mar William Ruto dhi bedo koda jotelo mathoth ma piny owacho mamalo ma king'iyo jogoro mongirore tichaki medo jalop jotend migepe oboke ma kawuono wacho ni gidhi bedo 71 mano kiweyo jotend migepe. Mae wacho ni piny owacho ma Kenya e budget margi dhi medore gi milion 300 madhi 300 gi wiye iga ka iga. Koro seche ma piny medo bedo matek to samane waparo ni samoro piny owacho ni dhi lose government kata piny owacho man piny mondo mi kaka katiba ok wuo kuom CSS gi ineno matini katiba ng'en piny owacho nyalo dhi mbele ka waonge gi jalop jotend migao makro chuogi gi to kombe gi king'iyo gi samo chuogi gi kamano gibiro gi geche mag office gibiro gi jorit seche ma kombe gibiro jogi osiko dhi oko e benchmarking ka gidhi e traveling oko ma bende gik ma gibench samoro ni gidhi mana neno kaka itedo wabunge magwa wuo kaka idhi tedo. Nyocha na wacho ka eni king'iyo governors kende magwa makaluo kaka governor kende donje kor gweng en geche 10 to magi jok manyocha ne yora tho ka nyono gode kod aore ka nyocha manyo mbulu kuom jopiny kancha ne gisero sani governor nigi security malich koro magi gin wastage ka wanyalo ng'ado wastage gi ket ka nyocha governor dhi e liel to jopiny magoye gi kite onge sani tak momiyo koro oluoro jogi sani koro ok onyal yoro tho kaka ncho yoro gokinyi gi gambut mancho rwako koro en nyasaye dakika matin koro kwa nyalo dino wastage gi kwa nyalo dino nyamburko mamodho mo ma lokro gi dongo gi mamodho mo momi jotend piny owacho matiyo godo we motoked mar ker macha to koro kineno to nyasaye obire piny macha lich to 14 bokalo pikipiki kende 14 koka mtokni dwa luwe to koka gi jok moginene koro iyudo ka wawuoyo kata ker gi jok motelo ne piny wuoyo gi dhok giwuoyo gi konchiel to wuok e dhoge komachielo
Koro iyudo ka ng'ama nigi piny en ma japiny. Koro samoro amora miwinjo ka jogi wacho ni wabiro duogo nengo piny, jogo kia kaka ngima ntiere. Ing'e ni gikanyo no ema koro adwa ni mondo mi anbeda kawe thuolo ni mondo mi walerane kata wanyisa oganda kata jotendwa ni ere gima wa expect kuom gi e telo masani koro donjo ni ngima tek ne jopiny duto te. Iwacho kata Fred ni nyocha ne gi yoro tho ka gi idho gode sani ok ginyal yoro tho. Mana nus dakika ote ne jotendwa masani koro donjo tich. Ngima tek ne jite. Ahinya wana inchi wan jo Kenya mapiny. Ngima tek no wate. Ang'o madinyis serikande wa mag counties makoro donjo tich mana kuom nus dakika. Wangi gima nyalo wacho ni mondo wangi priority mag jopiny. Jotelo nyalo kao interest gi kuom sani wane okang' matek. Kaka jiter chul school fees gi onge gima kaka nyalo chiemo. Gingi interest mar jopiny mondi. Gibiro bedo judged kata jopiny biro ng'iyo ni to gitiyo maber machalo nade kaka giduoko ngima mar piny. Gima nyalo wacho ni ka in office mora mora ma intiere ma Nyasaye okonyi intiere, ng'i kaka jopiny nyalo yudo konyruok. Wastage ma wawacho ka ok ochuno ni nyaka ibed gi kode 10 tinyalo kawo 2 nikech en sami wacho ni koro itweyo kanda. Nikech jopiny osetweyo makoro, jopiny osetweyo kanda makoro nungo gi chot. Nungo gi chot kata kama koro gichak gisoye gine kendo hook cha. Koro rumo gisetweyo ma gidong. Koro miyo wangi to gimachielo ma benda wach ne jopiny bende ni kik wagen kuom josiasa ahinya. Jogi kwa geno kuom gito wadhi inyore. Gen kuom Nyasachi to gitich ni matek. Josiasa chalre. Hero kama na inya josiasa chalre to waketo gi ka mondo migi konywa Fred. Roslyn ne jotendwa masani koro donje limo mopogore aboketo maino e counties wa county ma Siaya waneno ka tich osechako kendo chako matek mokalo ka itimo nonro kotenore kod weche mag mibadhi. Counties wa mamoko Homa Bay, Kisumu, Migori. To kapok abiro eri Roslyn napani watuje kod Riaga mana matino no kotenore kod nengo mamalo mar dak makoro waneno kata pod warito neno e ndalo mabiro. Riaga machiegni kendo ni lalnwa. Ero kamano aparo ne nitiere ng'ikruok matin e tudruok. Gima nyalo wacho ng'eyo ni kama Edwin nitie gi Rose gi jomoko go weche gi giwinjo matut moloyo matin. But adwa wacho ni inflation makoro wawuoye ni ranyisi mayot mogik en ni ka ochiwo kuom ranyisi igni 5 mokalo kadi kao selling 1,000 mi donjo go de supermarket to ne in ng'at ma ikowa jotich mane supermarket konyi biro troli nikech kika pek mo kinyanyalo sani kidonjo kod pesa de supermarket to gigo kata bag na mawuotho godo matinge laptop ni asosa iye kanyo madhi godo nyiso ni teko mar pesa odok piny. To katieke wi wach ni Ruth en ni adiera mantie en ni siasa noserumo kendo wang'eyo ni President William Ruto nodonje telo kochiwo promises madongo machiel kuom gi kendo mano mi aparo ni jogo ne kura mang'eny ahinya en ni nengo mar ngima no dhi duoko piny. Aparo ni kosedonjo kata gima koro chando wiyo oyudo ka nitie pogruok e kind gombo ne kaka president ni nengo dog piny gi reality manitie. Kech reality manitie en ni nengo mar ngima sani oidho ma ok en gima nyalo duoko piny ni chunge wi mtoka te wacho ni nitarudisha chini. Ok en tiende ni koro nitiere gige policy manyaka wachi, nyaka tim nonro, nyaka tim gige inflation nyaka ung'i nade weche mag subsidy. Omiyo aparo ni dobedo ng'at ma president ma serious to noketo joge piny to gibet piny. Ang'eyo ni samoro ma etimore ting'eni japiny manogo kura kinyise ni nengo gi madhi dok piny mang'eny go kodwa winjo. Wawinjo endo ni nengo mauta dhi medore mbele kacha kendo odhi ridore matin. Koro an akwayo mana ni kamoro amora ma entie gi technocrats mage mondo gine ni en ang'o minyalo tim, ang'o minyalo gol koni tigolo koni mondo mi ja Kenya manogo kura oyude mondo ngima ofuong're matin mondo ji odag e yo makare. Erokamano ahinya Riaga. Roslyn aduogo iri kama ne watene gi kidicha. Ne wang'iyo kacha ni kata odoko ni nobedo kako bet ngima nyaka dhi nyime, kata odoko ni samoro ng'ati mani dwa nodonje telo kodonjo ngima nyaka dhi nyime to kotek to otek ne jite. Omiyo wakawo thuolo ni bende kaka wanene mondo mi waore ote ne jotendwa mane counties mopogore. Nalero kacha ni Siaya waseneno kochako tich. Ne counties mamoko ang'o ma wa expect kuom gi kata ang'o monego bed ni gitimo mondo mi nengo mar ngima obedie maberbere ne jopiny Rosie.
en gima wacho ga pile ni ineno katiba mane wayudo mar 2010 ni kantiere gima duong' mane jo Kenya oyude katiba ni devolution to podi pok waketo devolution kama ne onego bede nikech kadi koro sani ni counties go tengre maber kaka ne chiko wacho be kata ng'ama ne ng'iyo kuma duong' mar ker ni onge nikech anan gi kerna e county kuchocho masama dwa neno tawuotho tadire tanene tayudo gima dwaro nikech ker mantiere malo no ji adi mabro nene kata kuom jo Kenya manogone kura matin malich mabro nene taparo ni mae momiyo governors ma wantiere godo nyaka lok gino mondo nyis jopiny koro wane ker ma untiere godo ka ndalo moko ne wadhi e county ma Tana River ne wabuok malich kantiere joma ne ntiere kuro makata gine dhok gi onge chik ji kiagi to sirikal mane gineno mokwongo en governor mano yier kuro 2013 bendera mane gineno mokwongo en mar governor no makoro mane giwacho ni karabe wan jo Kenya kora paro ni mane maka koro governors wong'iyo kata leaders wa mayiero wajumbe mayiero gi mokwongo nego ging'e niya waket gimiluongo ni servant leadership oyieri nikech jopiny chik ma power ma intiere godo no jopiny odonate ni koro sama intiere mitimo gino no mokwongo miwacho ni atime ne an kijumla kosa time ne jopiny ka in governor midonjo devolution obiro gi gik mokariyo devolving power gi resources manyiso no omenda koro ng'i maber pesa miyudo ni sama iyude no tikete kuonde mage kuonde ma ji hinyore kabisa en osiptal kuonde ma ji dake en gi skunde koro ng'i mano maber nikech onge kama dongruok nyalo bete matuo osiptende onge yath dakteche onge gin kuonde mabor ma ng'ato ok nyal dhi kuonde go ok nyal dongo mar ariyo ka skunde onge literacy mar kanyo onge jok ma bro bedo mang'owa ma olony manyalo konyo county manitiere mar adek nyaka ing'i ni kuonde ma ji odake chal nade ka koro ng'ato odak kama choni mane toke kanyo i expose nikech kata health ne chal nade ka gin jok ma kuonde mipithe mag agriculture ni maber to nderni chal nade kaka wan jo Nyanza nam e gima wachako go mokwongo samidhi lupe namno ndara no chal nade ma samise lupe no rech miyudo no inyalo tere nade mondo iuse kineno ji mang'eny biro gi coolers mabiro nyiewo rech kendo ginyiewo gi bei mayot kibiro Nairobi ka rech moa Migingo moa kuchocho kibiro nyiewo ka okinya kata nyiewo bei ni malo maonge to kuchocho to dhi nyiewo gi pesa matin kabisa koro miyo governor kanitiere gi MCA mwa yiero go gi MPs nyaka ging'i ni priority ka en Siaya ang'o maonge go sani Siaya wawuoye wach osiptende ang'o ma priority mokwongo manyalo timo ka en Homa Bay ang'o manyalo timo ne jo Homa Bay ka en Migori ang'o manyalo timo ne jo Migori ka en Kisumu maendeleo mane ma important ma wanyalo dhi kijende mang'eny timo boda kijende mang'eny lupe dho nam wanyalo loko mano nade mondo wa empower gi mondo gimbe gitim biashara maginya kata import gik magilose dho nam koro apani magi gik ma kama leaders wobete ging'i ni to an jopiny osegona kura ang'o manyalo timo machieng' moro kawuok e ofis no higni 5 kata higni 10 mabiro to jopiny nyalo paro mawach ni ng'ane kane nie e ofis to nolokonwa sani orengo koro donjo e tiera sanga nyaka koro wane ni ntiere lokruok ma wabro neno kotieko gi rasanga Gladys wango donjo Homa Bay ng'ane otieko higni 2 Awiti nyaka wane pogruok modi kelo ne jo Homa Bay mopogre gi gima ne waneno Ochila yako donjo Migori wada neno pogruok modwa miyowa mopogre gi gima ne obado kelo ero kama na inya kikwi wil namba mar SMS na 23600 bang'e matin wabo yudo thuolo kendo wasomo otegi Edwin abo duogo iri tuni mabo chako kod weche maga inflation tax ma bede koro sani koro osuru idwa mede e mwandu mopogore kuom ranyisi gik moko kaka ndawa yudo ni gik moko kaka ndawa kongo kod gik makamago ere kaka dimulo ngima jopiny in kaka jagono molonye weche mag uchumi kachiel kod omenda Ruth kapok adonje inflation tax mar 6.3 jo telo masani ote man go ni ochumi mar Kenya sani en kaka jatuo mana kaka ni wachita daktari ma koro wayiere inang'eni iwuoyo gi lakteche mang'eny inga ka laktar kodonjo to nyaka kuong ni jatuo ni odwaro oxygen odwaro pi odwaro remo odwaro chiemo to pek mar ngima mineno wacho ni atamalo 36 mar ipimo gi chiemo
seche ma chiemo nengo ne odhi malo, mane pek mar ngima. Koro jotelo gi gima pani nyaka gi mokwongo en chiemo. Wada yudo chiemo nango. Ji nyalo puro nango. Ere yot e yo kaka ji nyalo puro kodhi, pi ma ji nyalo puro kata puothe matindo tindo mana mag alot gi gik michamo. Matindo tindo. Ka jotelo gi nyalo neno kaka ji nyalo puro to kwase ng'iyo mwatiekore gi wach mar chiemo. To e kaka watieko pek mar ngima. Omiyo mane ote man go ne jotelo ni uchumi ni kama rach to wang'iya ni kaka ji nyalo yudo chiemo mokwongo. Kwa dhi inflation tax en gima otudore mana gi pek mar ngima nikech inflation en pek mar ngima. Tiende ni ing'iyo ni pek mar ngima ochopo kanye kasto imedo nengo mag gik moko kaluwore gi kaka pek mar ngima chalo. Koro sani apiko modhi mag nyamburko tam ang'e ni mano to gima tin joma madha ndiw mago te idhi med nengo gi 6.3. En gima timore dwe mar 10 higa ka higa. To ma tiende ni ing'e ni nyawacho ni ano kama madha ndiw to e ohala mar ndiw nitie jauso, nitie ng'ama lose gi joma ondik kanyo, nitiere joma tere ama chwale koa kamoro achiel katere kamoro. En network maduong'. Omiyo gigi ka nengo gi oseidho omedore kama to nyaka gi oginy jogo kende, gihinyo jomoko mopogore nyaka gi jok ma deal kod gi direct. Koro nengo ma kaka piko komedi, modhi mag nyamburko, petrol komedi, mauta mata magi tax mopogore gi gik ma wacho moko madhi medore e ndalo mabiro. Ma to osedonjo sani koro tarik 3 e ndalo mar 3 en osedonja kamano. Omiyo magi gin achiel kuom pek ma koro oganda nyaka ikre ni wadhi betgo, to gibiro mana kaluwore gi kaka ngima medo bedo matek generally. Omiyo piny owacho sani pek ma gin go en neno ni to ere kaka wanyalo duoko piny pek mar ngima. Ahinya to kwachako gi chiemo, nikech kiseduoko chiemo piny to koro iyudo ka moko gi koro ok ni matek ahinya kipimo gi kaka pek mar ngima ikelo gi chiemo, nikech basket ma ipimo go pek mar ngima cha ema ting'o 36% kata 36% ka ipimo pek mar ngima. Sani wane 9.2. Mae kama ne wantiere higa mar 2017 dwe mar 6. Ndalogo ing'e en campaign. Koro tich ne yot, nogolo osuru e bando donjo nono, ogolo osuru e chak madonjo ma oko. Koro sani to boke ndalo yiero. Omiyo koro pogore matinda. Mana kaka Charino wacho ni koro raba koro meet the road. Omiyo apani mane ikruok manyaka koro jopiny bedgo ni odhi bet matek mbele ka. To kwang'iyo kaka wanya yudo chiemo e yo moro amora. Puro matin, golo kata osuru minyalo gole chiemo ma e pinje maoko mondo donj mayot, mondo ji obed abeda gi chiemo. To bas koro weche ok ibed matek. Maber. Erokamano ahinya. Riaga kantiere boma ma Kisumo. Korka weche mag osuru masani koro imedo dwe mar 10 ka dwe mar 10 ma bende otudore kod weche mag ngima ma osebedo matek mokalo. Ok ang'eyo nini wachango kae to bende abomi thuolo mondo mi iore ote ne jotelo ma koro ne odonji apisa mondo mi ngimo bede maberbere ne oganda jopiny. Machiegni Riaga? Erokamano kaluwore kod inflation tax adani akawe mana kuma Edwin owacheno. En ni nitiere gigo ma oseyangi ni koro taxation margi dhi idho malo. Gima duong' en ni nyaka wayiere ni nitiere direct kod indirect effect. Inyalo wacho ni ino kimadh kong'o to ka nengo ne omedore to nitiere jabath, nitiere kaka gini nyaka chopni e kinde moro nyaka ang' ochopni. Omiyo gima duong' en ni nyaka warid mana kamba ji duto. Gigi samoro nyalo wacho ni dine wayiero president machielo de ok obetie. Tadiera mantie ni magi gik ma wadak godo de gibetie. Samoro solutions emane dhi biro mopogore opogore, but magi gik mane dhi betie. Koro mondo mi sirikal both national gi county mondo wane mana kaka Edwin wacho ni to ere kuonde ma wanyalo mbeko godo ngima. En keto chiemo mondo bedi, en kuonde mamoko ma wanyalo mbeko godo ngima. Ema koro nyaka wang'i mondo wane ni japiny machiewo gokinyi dhi dwero to kodok godhiambo to keto chiemo e mesa. Ere kaka ngimane inyalo mbeki. Kawuoyo ne jotelo mane ogonegi kura kendo masani koro osemako kuonde mopogore opogore for the next 5 years.
aparo ni adwa mana dok e mbaka ma wagoyo sani ni koro wadok e counties magwa mo kaka Roslyn owacho ni an president mara Kisumu ka en Professor Peter Anyang' Nyong'o ka ok anyal chopo ir William Ruto to Anyang' Nyong'o ema nyalo chopo ire nikech en ema nene ka gin ang'o gini ma wanyalo timo. Namba achiel, Ruth, county nigi tenders. Ka yudo tenda mar gero ndara, donga gero ndara no e yo makare makichula tichula nikech atimo tich maler. To county machula bende donge kasetiyo tich maler donge nyalo chula maonge mibadhi ni nyaka dhi agol pesa nyaka tim kiang'owa eka mondo timre nade eka mondo chula. Namba ariyo, jotich mag county mondo mi ochulgi osara kaka dwarore mondo mi ng'ato nyalo tero nyathi sikul, ng'ato nyalo chiemo. Ma bro miyo wakonyo nikech sama ok ichula katiyo to kichula to anyalo bedo gi tem mondo adhi amany pesa no kamachielo. Machielo en weche mag taxation mag counties magwa kata yore mag choko osuru. Achiel kuom gi en parking, achiel kuom gi en osuru michulo e chiro. Magi gin kuonde ma waseyudo ka kuo ng'enye. Tiende ni kabiro gi gacha town kaka biro godo kawuono tadwa nachunge kamoro to ka an atieko timo gima adwa timo to attendant biro nyisa ni kar mondo achul siling 100 amiye 50 oso ofuku. Tiende ni at the end of the day onge revenue mamiyo Kisumu County. To magi duto kiriwo ka an ng'ato achiel atime to ng'ato time kamoro ng'ato time kamoro, at the end of the day to ji 100 mano onego bed ni chulo 100 for parking Kisumu ok ochudo, wagolo nus to wamiyo attendant. Magi gik makoro nyaka wayaw wiwa waduto mondo wawach ni ere kaka wadhi konyore kaka oganda ager county kama antiere, county bende ogera kama wantiere mondo mi ngima wayud kaka wanyalo ting'ore malo wan duto. Erokamano ahinya Riaga. Chenro en kaka wanene adier en twak mane nitiere kod fuoni mopogore opogore. Taneno ka thuolo mayo wawang'wa to kata kapoko mayo wawang'wa kamano nyocha ne jatend piny Kenya ogwelo kata ochiwo nyinge mag jotend migepe mabende dhi mako lemo mopogore opogore. Fred nosewacho kata ni odhi bedo cabinet kata odhi bedo sirikal ma iye lach mokalo ka bende pesa ma sirikal ni dhi muonyo e yore mopogore opogore, e yore mar osuru, e yore mag mafuta magitiyo godo, e yore mag dak gi dhi bedo malo mokalo. Wadado ni wamule cabinet ni mana matin no. Fred ni mabucha koko di machiegni we yena seconds predict kapok adonje mano awache gima jopiny nyalo rango nikech ing'eyo ni sama wan gi weche mag inflation gi tiende ni ngima nengo gik moko dhi malo. Tuido ka osara ma ji nigo odong' mana kama ne ene cha. Bech moko dhi malo lakini osara minwang'o odong' mana kaka ne ene cha. Koro gima jopiny nyaka tim ni nyaka sani koro watem kungo jok mana okayo bando kik wathora tero bando e chiro nikech ineno ka kaka Edwin ne wacho ni nengo chiemo kodhi malo to nengo pek mar gima medore. Koro ka samoro in gi bando ni kamoro ingene sama koro jino okeyo kama tido ka koro mai mang'ato dwano obilie godo kado moro to giko ni bando miuso gi siling 70 ni ibiro nyiewe gi siling 200. Koro wanyalo puonjore bende kungo ma kwa ketho gik ma wan godo. Ka samoro ngima idake ot man malo ma samoro ichule nengo man malo koro inyalo duoge ot man piny mondo gini kik kori chwakre. Koro weche maga appointment maga ker aparo ni nchane watemo yieko yie to kendo gini odhi mana kaka nchane wayieke kaka ne wanene kaka wanene ka onge gimo pogore kata matin. Ne wawacho ni odhi bedo a political cabinet, odhi bedo cabinet mantiere gi jogo ma jo siasa. Waneno kama otimore gima ma timore, gimomiyo ma otimore en nikech William Ruto kaka ne ochamo muma ochako campaign mare ma 2027. Koro odhi ng'iyo jogo madhi konye mondo mi onene oyiere kendo. Wabiro ng'eyo kit William Ruto after 2027 ponono yiere sani. Sani ok wanyal ng'eyo kite. Mana tieko. Gimachielo mana teno gi kidi. Ncha ne ago ngero moro ka ema aparo ni joma nowinjo. Na wacho ni fuko ok golo kamodakie.
karuka muae jimo nyongo kacha ilao fuko ineno ko go rabuon ene rabuon to go kamoro kanyo kilawe ni kunyi tibiro doka kanyo onge kendo kidhi mbele ticha kido ko chako kagore kama kuro dhiere ni chaki kunyi yoni kosi chaki kunyi yoni kichaki lawo mano tiyude kanyo kama William nitiere sani kama intiere ene 2027 waneno ka bende oketo regional balance jomoko ne wacho ni onge weche mag regional balance ni okokao mano to timo ido ka Nyanza ntiere ngamo kao Kidhi Coast ntiere jomokao kata doko ni thothgi no dwa wuok e central ahinya mabende wang'eyo ni jogo ncha ne omi ombulu ma korilach to ginien gir siasa wach machielo mabende ni kanyo kwang'iyo mine otemo kata ncha no wacho no kita tamalo 50 okochopo kanyo lakini wan gi mine 7 but ochope gima katiba wacho no nego beno chopo moko nego beni bedo less than 35%. Gimachielo katieko mondo awene jowadwa bende olikie wi wachni en ni otemo ng'iyo jogo madhi konye implement manifesto mare mar bottom up. Sirikal ka sirikal kodonjo to nigi interest mare nikech magi promises manyocha ne omiyo jopiny. Koro en owuon gi kako oneno ni jomo ketogo gin jok manyocha goyo thum mar bottom up economy cha. Koro wabiro ng'iyo jopiny bende biro yienge to jogi dhi konye gi yo mane kech walieko kacha bende ni appointments mamoko pod biro to notemo mondo miyo king'iyo to kinwango ng'ura ahinya kuom jogo manyocha ne support kech samoro pod girito jogo mabiro gi koro gie wang'e to neno no nwango joma okonye makmani koro warito mondo mwabwang'ia ne ni to kaka dhi mbele gi bende plan kech ing'iyo ni en ng'at mabere promises nyocha ne owacho ni wabiro konyo mama mboga wabiro konyo jo apiko wabiro konyo jogite koro wabiro ng'iyo ni to jo mama mboga gi be gilokore tache kaka nchi wacho gi mano kaka wanene ka to kwanyal wuoye kuom sani but en owuon nikech koro en mani opis to miye thuolo mar loso gigi nekech kinde duto ncha ne owacho ni nyathira ya kata ng'at mabende okong'e bende nyalo biro makani neno tinno ka orudhore gi dynasties motieko orudhore go making'iyo moito joge ka otieko makata mana manodong matin ginene manodong matin Nakuru wuod Moi maduong bende chako omako gamen mochwado piny koro king'iyo tido ka jogi no orudho motieko makoro en gi platform nekech gima wang'e ni masamoro ji mang'eny ok nyal winjore koda katieko en ni migosi Raila Amolo Odinga ncha ne kawo kom ker kendo ncha kane wa support kamano but lwet achiel bende ncha no twe gi Jubilee ke ntiere winjruok mancha en godo gi Jubilee ni ntiere percentage kata mana mag migao mancha ne jo Jubilee dhi kawo but William Ruto odonjo gi UDA koro onge makati mo opayo ne ng'ato ma marete koro miyo warito neno ni gimotimo ni bende en gima dhi konyo jopiny kaluwore gi manifesto mag wewe gi kanyo erokamano ahinya Fred Fred aneno ka okolo iye nyowo aneno ka thuolo mayo wawang'wa ka Roslyn ka ng'eni wach ni nyalo wache ang'o mondo mi wagon jowa ma jo Nyakalondo Ramogi FM kata wabotieko kodi Edwin koda John Riaga kawuok e county ma Kisumu. Ana paro ni king'iyo cabinet mar William Ruto okelo BBI maling' maonge ng'amonego kokelo BBI nikech ndalo mano wacho no kodwa BBI king'iyo gimoro amora motimo okelo josiasa e cabinet ne achiel kuom gik mano miyo ithiro BBI ni nikech kane ineno chiko wacho ni cabinet nyaka bed mar technocrats king'iyo article 152(3) to en kanong'iyo kane gisetemo 2013-2017 ne giyudo kama gi jok iwacho ni appointed gi ker manyiso ni loyalty gi rumo gi ker gi onge japiny moyiero gi manyaka ni gidhi ging'e ni na koso timone japiny gi makama koro gima kamano nomiyo jok manodonjo kachecha nodonjo gi wich teko moro ma ok gideo ng'ata gideo mana ker momiyo gi ang'owa ticha ting'e ni ja siasa to kikelo to go siasa be otiyo to go siasa ong'e ni maka wacho to japiny dhi neno marach maka wacho nyaka tim kama mar ariyo ineno William kowacho ni sani odwaro ni mondo gilok chik mar standing orders mondo mi jo cabinet go koseyier to broga biro mondo duok penjo e ot mar bura gimomiyo timo kama nikech jok moaka mane cabinet secretaries go ne nyaka kata tamre neno wajumbe kendo kane ntiere kata penje bunge to gitamre duoko omiyo sani onyiso gi ni duoko to nyaka uduoki kendo nyaka ubie i bunge ma jo Kenya te neno ka kuwuoyo kendo duoko gima timre nade midwaro
BBI ne wadwaro gimiluongo ni Prime Minister, ne ji dwaro ni mondo duogi. Ineno ko en omiyowa gimiluongo ni Prime Cabinet Secretary. Manyiso no tima executive order to duoko gima ne wadwaro cha. Kora paro ni William okwanya gik mane ni e BBI ka to duoko nikech noneno fuok mane nitiere e katiba mane gin godo 2013 gi 2017 koro otemo umo. Mogi kineno kaka William oyiero cabinet ne mana gima ne iwacho ni sani koro ng'iyo 2027 ineno ka Central omiyo gi positions mang'eny karibu dhi 9. King'iyo Rift Valley omiye mana 4. King'iyo Ukambani omiyo 2. King'iyo Nyanza, Luo Nyanza 1, Kisii 1, Coast omiyo 2. King'iyo Northeastern omiyo Duale. Manyiso ni ong'iyo maber mondo kata ka ng'ato biro to boracho ni unomiya kura marom nade. Kata kano kumiya amiyo ng'atu. Koro miyo nikech kaka miyo ng'atu umbe nyaka koro ukonyru gi sirikanda ni. Nyoro kane en Homa Bay nowacho mabe ni sirikande jiteni tiere mano gone kura gi mano kogone. To remember ni kura joma ne dhiko kura ne milion 20. Joma nogo kura ne milion 14. Manyiso ni nitiere group maduong' mano koko kura ma embe gi cabinet ne nyako ng'eni to bro timo nade obro rwako gi nade. To mogik ineno principal cabinet principal secretaries owacho no dhi bedo godo 49. Koro manyiso ni kata sani ko wacho no timo regional balance 49 gi be wapod wabro neno kotimo ang'owa komedo jok moko nikech aparo ni en ong'iyo 2027 ni ka koro chieng' ma koro duogo manyo kura ma odok go to penjo ni to uno kunya wacho ni nokugona kura to nokamiyo uji na keto u e sirikanda. Apane wadhi maber mokalo daka uthuolo ni mondo mi agony jowa matudore kodwa kokale Nyakalondo Ramogi FM kaeto bangi wabodhi nyime kod jowa mantiere Ramogi TV mondo mi watie ka chendo mar kaka wanene godiechieng' makawuono kama wantiere en jotend migepe mano yier kod jatend piny Kenya William Ruto. Iwinjo kaka jowa Fred oselieko yie kako nene, iwinjo kaka Roslyn bedo lieko yie. Ka Roslyn wacho kacha ni ento thothne oneno mana ni en weche mag BBI emoduoki to Fred wacho ni en kwano mar 2027 emochako sani. Kwacho ni kido hie mar jatend piny Kenya waboneno toka higni 5. Machiegni Edwin ire makoro wang'iyo weche mag cabinet mar jatend piny Kenya William Ruto. Erokamano Ruth, an kaka nene cabinet mar Ruto oting'o mine, oting'o josiasa, oting'o siepege mag josiasa, oting'o jomoko mabe wawacho ni mienore gi chilo mag mibadhi gi gik mopogore opogore. Joma onge cabinet no en mana japiko gi mama mbol. Ariyo ge mapok anene e cabinet no to okang'e ni bedo gi jasiasa e cabinet kaka Roslyn olieko ni joma chon gi nok duok kata ni ka gik ma jopiny dwaro nok gitim ama nok giduok nok gitudore maber gi jopiny. An kaka nene ni bedo gi jasiasa e cabinet bera onge wach to an geno ni ok gibego siasa nikech mane kama walalega gimoro amora. Kosechak nyuandgi kwase donje iye kanyo makoro an jatend migawo mar omenda to gima chanda mainya en siasa kaka atimo gini mondo odonj ki siasa. Apani kwanya golo siasa e tije madongo gin tije madongo bedo jatend migawo en tich maduong'. To agombo mana kendo ageno ni wabro golo siasa e tije madongo mo. Tipani ni golgi. Igombo kamano to agena kendo alemo ni mondo tema ahinya nikech mane kama walalega. To kawiye pok owil gi ote mane wamiyo jotelo en ni an daher mondo jotendwa gite odhi osom manifesto gi. Kaki ayiene kata gikaw kata pesa moro matin. Odhi oninde kamoro some manifesto ne maler cha. Apani mane kama koro wadhi kwanye go to wadhi dhi mbele yo mayot. Erokamano nyocho ni manifesto mar go kura. En mar go kura. Tok kura to bicho kura wayido ga priority. Koro priority emo adhi go mbele. Kata mana jotelo go kia gimondike manifesto. Ingene wacho ga ni en wish list. En wish list miki nyalo nyiso jopiny mar wako to mane kaka en kech kata mujumbe machung bro miyo manifesto to kosa yiere to bro nene higni 5 mabiro. Tini ko so manifesto mane kama walale kech Ruth ang'eni okang' ne miya thuolo mo. An we kora tika chi. Apani jotend ma jotelo ma akaluo mane waneno ka wuotho gi Ruto Homa Bay kata masani chiegni gi Ruto. Koro mae sa mar nyiso wani ang'o mane gidhi omo kuno. Ke wach ni no dhi gi iye. Ka odhi gi iye kende to abro neno. To ka no dhi ne oganda dier ni ochung' ne joluo.
mae sama koro wada neno ka bende gisechung'e tie jamna giyuk nwa jamna Iduoko gi jamna Edwin. Gine tie jamna waneno. Kaka Kisumu. Riaga machiegni. Ni adawacho weche adek kende mapiyo ewi cabinet mar Ruto. Namba achiel en ni nitiere jok ma kaka Edwin owacho machilo mag mibadhi kod timbe mag njore omuono. To inya paro mbele kacha kinde moko Migosi William Ruto nowacho ni en weche mag mibadhi ok nyal mono sirikal tiyo. Aparo ni osenyisore ayanga ni corruption kata kedo gi corruption is not top on his agenda. To mano wabro neno kaka mano dhi. Namba ariyo en ni Ruto onyiso ni en jasiasa ma timo gimiluongo ni rewarding osiepene. Neno kotemo jogo ma nochung' kode ndalo campaign kata jogo ma nyosandore ahinya kaluwore joma noyany e social media, joma noluong nyinge nikech nyocha ochung' kode, aneno koparo momiyo gi gimoro. Kibiro kuom Eliud Owalo, ng'eni Eliud Owalo koro en oti kode nyadiriyo, ng'eni nyocha ochung' gi Ruto are chon ka nyocha owuok e camp mar Raila Odinga kato bende ng'iye kaka jaluo. Apani regional balance osewachi kanyo notimore yo makare. Mar adek en ni mana kaka Edwin owache, nitiere jo siasa man kacha kendo naluongo gi ni high voltage politicians. Wan gi Kipchumba Murkomen, wan gi Duale kaachiel kod Aisha Jumwa ma bende koro nomi ministries. Jogi warito neno ni ere kaka gidwa lor kagiwuok e siasa maliet magigoyoga mapile mwang'egi godo mondo koro giduog piny. Bende Duale nyalo duogo piny mowachi ni yore manomiya ni mondo alosigi anyalo tiyo kanyo ma aketo siasa kando. Koro en gima interesting to watch. Wadwa neno ni to sirikal mar Ruto ni dwa dhi nade kata gi appointments mobiro timo mbele kanyo mondo wang'e to sirikal dhi ringo machal nade. Erokamano Nyariaga, neno kiwacho kacha ni nyaka osiepe no mi jogo mosandore ahinya bende nitiere kako pod negi lemo weche mag qualifications kata weche mag jogo mantiere kod oboke makare kotenore kod lemo momigi bende naneno kodwa wuotha ahinya. Kata kamano Riaga ni madwa ni mondo mi atie kodi wachni mogik madiher mondo mi wewa godo odiechieng' makawuono. Wachna mogik adwa dok kama nachake en ni nikech mbaka makoro wagoyo en ni wadogure counties mondo gima iyudo minyalo timo titime gi mahino, itime gi sironyo, tikete chunyi duto ka rowere mang'eny osekoro oyie ni koro gidonje e puodho mondo gitim production. Ere kaka inyalo konygi? Achiwo ranyisi kuom migawo miluongo ni Lake Hub ma konyogi gi yore mag technology. Donge wanyalo riwore kanyakla mondo wach ni ere kama wadonje waduto kaka oganda mondo wa support on especially food production kato wariwe gi miluongo ni pur gi ohala kata agri business mondo mi wayud ma wachamo to wayud ma wanyalo uso mondo mi wadagi eyo manyangafu eyo mofuong'ore. Kao kamano to erokamano ne joneno kod jowinjo duto odiochieng' makawuono. Mar Nyasaye obed jakoru. Erokamano. Erokamano Riaga, amor mar bedo kod odiochieng' makawuono. Fred, wachni mogik miweyowa godo. Ruth, chenro moro jakelo Ramogi Radio ma en chenro mar tich mateke makelo keyo. Mano e gima adwa weyo godo jowinjo joma nenowa kata joma neno kawuono nikech kawuono kibiro koni tich kiduogo mana gi tich matek. Gima nyalo konyowa e sama wantiere makoro pek mar ngima pek malichi mokalo kendo dhano winjo matek ma ji gwonyore mana gi pado kaka ji chiemo onge en mana tich matek. Jo siasa gi gik mamoko gi magito kala ja siasa onge modich gi japiny to ja siasa tiyo gi chandruok mar japiny mondo yud gimodwaro. Koro ka pi onge to biro tiyo obiro wacho ni wach pi kata okelo pi to ok ni nekech idwaro pi to mondo yud gimodwaro. Atieko gi kanyo. Iwewa gi wach motegno manade no. Mi ja siasa thoth ne otiyo kodwa kaka olalo kod chandruok ma wantiere godo mondo mi ochope ong'ala machielo kama odwa nodhiye. To chandruok japiny mano ok chandruoge. Roslyn, wachni mogik? Amba bro kao kama Fred oweno ni wigni dhi bedo week matek ahinya kendo ne wajumbe. Wigni e week magidhi bet makoro giyierore committees magibro bete kendo wigni ema bro yudo committee
mabro yango nominees mag cabinet mag William. Wasewinjo ka wajumbe wacho wachgi mar salaries. Magi wacho ni sani gibro dhi mondo gigol wach mar SRC. Kendo wasewinjo ka giwacho wachgi mar CDF. Ker William Ruto ncho wacho wach mar oversight fund midwa mijo Senate makoro ging'iyogo kaka pesa itiyogo e counties. An kwayona en achiel ni nyocha gisechako gore kata kane podi pok giyielo lemo mar kaka gidhi bedo jotelo e bunge. Ka wadhi mbele wigni wane kaka gibro wuok magiyiedh committees go ma onge pogruok mabro golo duge mag chama kendo duge mag wajumbe wetegi. Koro anapani ka gidhi mbele giket jopiny mbele. Pile pile wacho gania ni siasa emonge gimilongo ni virtue. Okideo ni timo nang'o so long as ni gigi midwaro oyudre. Wateme mondo waket jo Kenya mbele moloiwa. Erokamana Nyarozi. Edwin, weche mag omenda, weche mag uchumi, wach mogik miweyo wagodo kaka wadwa dak, weche mag usuru sani koro medore, ngima medo ridore, wach mogik miweyo wagodo. Nyaka watwe manokanda. Watwe okanda. Okanda no, akendi kochot sani to dhi mandego gada. To kata kamano, Rudhan gima daero wacho ni jokuoge makwalo omende county okodak e polo. Gidak mana kodwa. En jirandi, en owadu, en neru, moro manisomo gocha. Wakonyre ure siemo jogi mondo kik wabed ni wayuaka ni kwelo to wang'e jakuo en jirandwa to alinga kendo samoro wachamo kode nyaka koro wagol wang'wa oko mondo wane ni ng'ama hinyowa en ng'a to mondo wasieme chon. Erokamana nya Edwin. Akaw thuolo ni maduoko ni erokamano makende jahera mar chenro mar kaka wanene ponono nini tudori kodwa e yor TV kata e yor radio. Erokamano makende ne jowa mane watudore godo kamotingo John Riaga katire Kisumu, Migosi Charles Odhiambo mabende ne ntiere chenro mogik odiechieng' makawuono. Erokamano nya Fred kuom kaw thuolo mibiro mabende twakwa makawuono. Roslyn kaachiel kod Edwin ne in janenowa awacho ni nyaka kendo odiechieng' machielo kwa bedo kod chenro mar kaka wanene. Mata ye chenro ni en Ruth Otieno kana chung'e Victor Otieno Makajuma. Gima wigodo ni aluru ilunyo kar tinne marwa mar county no mane mawaluny to mondo mi okonywa. Oritiuru masane.